mag IEBC otieko chenro mar goyo kogno jogo mane ochwalo kwayo mar bedo commissioners mar duol mochung'ne yiere pacho ka IEBC. Jakom mar apundno Laktar Nelson Makanda osungo chenro makamano kaka chenro mane otim e yor ayanga kod lony mamalo kendo nyiero bura mane ochwal e doho mar mondo wit oko chenro mar manyo commissioners mag IEBC ma kweth mare osebedo katayo kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa. Jakom aput mane ochuog mar manyo commissioners manyien mag IEBC Dr. Nelson Makanda ochayo bura mane ochwal e doho kod riwruok mar Operation Linda Jamii mar ng'ado oko chenro mar goyo kogno jogo mane ochwalo kwayo mar bedo commissioners mag IEBC ewi weche mag deo wang'. I come from Kuria, Mr. Chair. Ka otwa kod jofwamb weche bang' tieko chenro makamano, Makanda odok ne kweth mare ka oleron chenro mar manyo commissioners manyien mag IEBC ne otim e yo ma ohuyanga kendo ma onge deo wang' kata weche mag siasa. They can go to court if they so wish, because Kenya is a democratic country. But as far as we know, we have conducted this process according to the law. We have paid serious fidelity to the requirements of law. And this panel here has a serious advocates of the High Court, members of law society of high repute, and members that are professional, people of high integrity, and we have all conducted this process in the open. E bura mare e nyim doho, ogai mar Operation Linda Jamii Professor Fred Ogola wacho ni moko kuom jogo mane odadhogi kod aput mar Nelson Makanda kaka Charles Nyachaye kod Joy Mudivo osebedo jokanyo mag duond bura mar UDA, gino ma omiyo gidhi yiengore nyakonchiel. Dr. Makanda bende okwedo weche mosebedo ka fuong'ore e mbui mag tudruok ni aput mare osechwalo nyinge 4 jatend piny William Ruto mondo puodh achiel kuomgi ka jakom manyien mar IEBC. You are the journalists and you are the media people. You can tell us the sources of those names. We do not know where the names have come from. What we know is that we still have names of 111 and 11 names for chair that we have interviewed here, and those are the ones we are going to consider and forward the names of 11 people to the president. About the other names, we do not know the source. Makanda wacho ni aput mare e kachano romo e ndalo mabiro mar goyo mbaka e nyinge magibiro chwalo ne William Ruto kapok ochopo tarik 11 dwe mar abich higani. We were given 90 days by the Act of Parliament. The 90 days expires this Sunday, and so we sought to add some more days, and the Parliament graciously gave us 14 more days, which end on 11th of May. And so by 11th of May, we will have given the names to the President, and the President then will forward the names in accordance to the law. Bang' tieko dayo dhoji maromo 111 mane ochwalo kwayo margi, kweth mar Dr. Nelson Makanda koro biro chwalo nyinge 2 e lemo mar jakom mar IEBC kaachiel gi nyinge mamoko maromo 9 e lemo mag commissioners mag IEBC e jatend piny William Ruto. Bang' yudo nyinge makamago, jatend piny William Ruto biro gwelo ng'ato achiel mondo bed jakom mar IEBC kaachiel kod nyinge moko 6 mondo bed commissioners mag IEBC kendo terogi ne od bura. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.